Dia mataifa rochi kubeno mabiri banario pario konangwenya koromgajuang machiegni mar oimore wa ikoni weche mathoth kabede parom pogore medo wuok potenre kod welo mayote mige mabiri moko biro ni manyo ni maro moro dia kawuono betulo mago pile tire lai mar ocho ya de ka uchielo no kabene nyalo TV Kenya YouTube Instagram TKE embuyo maro X du Kenya koro yango kwayo mar Raila Odinga mar bedo jakom African Union Commission yiero ma ibiro tim higa manyien. Taifa la Kenya na umoja wa taifa la Kenya ni muhimu kuzidi umaarufu wa viongozi wetu. Kendo chunygi ok mor kod wach mar ni dwa golgi e gweng'gi. Sirkal ok osewuotho e ler, kambi mar Shanta Gold to bende ok osewuotho e ler. Kanisa mar African en Wilson Tuka machiegni nyakoro mgajuang nyinga ya piny Kenya kawuono chwalo boke masiro chung mar Raila Odinga laro kom mar commission mar riwruoge pinje Afrika AUC motelo ne yiero mar kom no mabiro tim dwe mar 2 higa manyien e romo mar 38 makoro biro kelo kanyakla jotend Afrika. Nyinga Odinga jagoro pinje maoko Korir Sing'oei jambetre mar Kenya e pinye mano Metre George Orina. Raila Odinga kaka jachung' laro kom commission mar riwruok Afrika AUC okaw kawuono e piny Kenya kokalo kuom migawo mar kod apis betre mar piny Kenya e piny jagoro migawo mar tudruok pinje oko Korir Sing'oei betre mar Kenya piny Ethiopia sada kod kanyo mag komiti mar ochalo Nyinga Odinga pitango chike mar pinje Afrika kokalo kuom jatelo His Excellency kaluwore gi chik to yiero mar jakom AUC wang'ni en thuolo mar pinje maya Afrika ugwe mar chwalo nying jalakono achiel miyo chiko prauchiel kod riwruok mar Afrika AU onge ja Kenya moro ma osebedo jakom guru mar no thuolo mokwongo kaka jakom commission mar riwruogno dire seche ma pinje Afrika opongi midhiero modhuro kama oting'o chumi mayulo siasa mag pogruok monj mag njore lokruok chako lwasi kod mamoko gino makoro dwaro tie e telo mongirore manyalo tapo pinje Afrika e yo mowinjore. Raila Odinga en jatelo ma osenyiso kit telo makare kendo ne kod lony mararieya e weche telo kama oting'o bedo prime minister mar piny Kenya bende chung' ne jakom mar weche dongruok kod Afrika kod janeno yiero mathoth Afrika kaka jakel kwe bende gilero ni Raila oseloso yore ma ko pinje Afrika kokalo kuom loso nyayo kwe kod achiel mar oganda nyayo mag Afrika nyayo jiwo dongruok mag rawere jowe ohala kod mamoko piny koro dwaro sir mar pinje Afrika mar Raila Odinga oyudo komno mar jakom Africa Union Commission. Siasa maragoko kod goyo kor ne onyiedhore nyasi ma jatend piny Kenya William Ruto kama ne osidhe ayanga gedo mar kar tiego rawere tije mag lwedo e kar chiemo bura manyali Mombasa. E romono pogruok ne onyiedhore kinde moko kuom jotend UDA mano nyisa ayanga ne chal ne ok gisir lwedo okang' manyocha jatend piny Kenya William kaw mar singo tiyo kanyakla duond bura mar ODM Mombasa joja oko ndiye kod ler. William Ruto ne ochopo e kaunti ma Mombasa kuma ne osidhe ayanga gedo mar sikund tiego rowere tije mag lwedo. To romo mamoko mosebedo katimore nyaka ne ochak bona chumbi jotend duond bura nyasino gino mane ochiero gweru mag weche siasa. Lakini Your Excellency, hata kama umesema tutaunda serikali ya
umoja wa Kenya. Hii siasa ya Mombasa utuachie tunyoane vizuri hapa. Tulipoambiwa na rais tufuate huo mkondo, na waona hapa viongozi wa UDA huo na president is the president, he is directed that we must work in unison and work as a team. We will work. Mimi nawaomba tafadhali, ndugu zangu, nawaomba tuungane, nawaomba tushirikiane, nawaomba tufanye kazi pamoja, sababu taifa la Kenya ni muhimu kuzidi umaarufu wa viongozi wetu. Okang' manyocha jatend piny okawo mar walo mane en gavana ma Mombasa Hassan Joho e thuolo mar tend migawo ni bende onyuolo paro mopogore, kuma jomoko ne osire ka ji mamoko to chal ni ne kwedo okang' ma kamano. Kata kamano, Ruto ne osiemo wang' jaod bura ma Nyali Mohamed Ali kaachiel kod jaod bura ma Iyala Hassan kod wang' pogruok ma gin-go kayudo kod dundo UDA kata Mchumbi. Shukuru sana kwa uteuzi wa mawaziri akiwemo ndugu yangu Hassan Joho na mimi mwenyewe ili tuongoze katika serikali yako. Ndugu yangu Joho ya Mombasa ni bendera ya Kenya. Kwa hivyo aserve Kenyans, awache ile vituko ya Mombasa County. Na mimi nawaomba tuache huu hasama, tuache hii kujipiga kifua sote. Hassan Omar, Mohamed Ali na wengine, sisi ni kitu kimoja na tutahakikisha tutakuwa kitu kimoja. Nawaomba ndugu yangu Hassan Sarai, ndugu yangu mdogo Mohamed Ali, nawaomba viongozi wa pande zote, upande wetu, upande wa sasa tuwache ubabe chini, tuungane, tuweze kupeleka Mombasa, Pwani na Kenya mbele. Gogo, Ruto ne onyiso piny kod jogo kidwaro oikore mar duond buch Mombasa. Your Excellency, mimi niko tayari kusimamisha hii chama ya UDA vizuri, na UDA itasimama. Na nyinyi niliwaambia muache wasiwasi ati watu wameingia. Hii bedroom ya Mombasa iko mikononi mwetu. Mimi sitaki kukatisha mambo ya kiongozi yeyote. Nyinyi wananchi ndio mafundi. Si nyinyi ndio mtachagua? Si mnajua kuchagua MCA? Mnajua kuchagua mjumbe na gavana na seneta? Si hata rais nyinyi ndio kusema? George Aoko, Amok TV, Mombasa. Kalwe kod romo mano chanda gi boma Kakamega mane kekelo kanya kajo sambu krimbo mane manyo tule serikal kod dongruok kala kamano romo nolware Luanda kendo weyo ka gavana ma Trans Nzoia George Natembeya jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala Rashid Echesa nochopo watanya bagantiere kod kaka yor bedo kod riwruok mar oganda mawuoyo kod dwol achiel, loso kod dwol achiel, kendo timo gik moko kod dwol achiel, to bende wuoth e dwaro mane jotelo mawuok Kenya chano romo mane gero kelo kanyo oganda mag Luhya mondo gipor wach kanyachiel e yor paro achiel giluwo. Kata kamano, romono ne olwari e Luanda kendo thacho pira dar. Bang' jotelo mawuok Kimbo mar Kenya ng'anjo mar chopo e romono kendo weyo ka gavana ma Trans Nzoia George Natembeya, jagoro mar UDA Cleophas Malala, to kod man en jatend migawo mar tuke Rashid Echesa kende mane ochopo e romono ka gin ji adek kende. Ninge kuom oganda man kod lutolo kama jamii tumetumia namba zetu namna gani ili tuwache kuomba vile tunaomba sio kwamba tumepewa nini. Kwa sasa nitakana kuwa nafasi ya mmoja hapo ndio hapo na ya kugawa hii nyama. Malala kod Natembeya maduong' pinyo
mag sirikal Kenya. Sisi tumekuja hapa kwa huu mjadala, tulete watu wetu pamoja. So that tukienda kuketi kwa ile meza isiketiwe na matapeli. Tuweze kuketi pale tupiganie haki za watu wetu. Kwa hivyo watoto wetu, tumekuja hapa tuongee kama watoto wa mtu mmoja. Hatutaki kwamba ati serikali, tukiunda serikali, wakipatia Cleophas Malala nafasi ati Waluya wote wameshashiba. Hatutaki kwamba Natembeya akipata nafasi Waluya wote wameshashiba. Tunataka sasa tuwe na agenda ya maendeleo, kwamba tuache sasa siasa ya huyu amechaguliwa ati sasa tumemalizana na Kakamega County. Mambo ya kupigia watu kura, wanaenda kugawana vitu huko, wanatusahau wakati ya kukula nyama, wakati ya kuwinda tunawinda pamoja, wakati ya kukula wanakula peke yao. Tumesema nini? Jalup Gavana ma Kakamega Ayub Savula korka koreka loso bangro mononel wari odiero telogo rono doreto nine en margato chiwi quote telo moyudo leme penya wacho mar Kenya Kwanza. The meeting agenda was to discredit the current leadership in Western Province led by Prime Cabinet Secretary Wycliffe Musalia Mudavadi of the National Osemetni kajwa mokalo ngurmathoth nyocho nyiedhore bang' Ruto ne pod olemo ne ogendini koko ni sirikande mar Kenya Kwanza dhi bedo kod picha mar dhoudi duto. We are standing by those leaders, and it has been displayed today. Natembeya has no political line whatever. It has led today a one-man Natembeya and the answer was outgoing Secretary General Nafasi yetu leo hii ni mjadala. Tujiulize ndani ya roho yako, maana siasa ni kila kitu. Politics is everything. Swala ya siasa mmoja wa Waluya ni nani? Monge TV Mara pia ni Kenya wacho gibiro begiro jomani nono margi razmi alliance so do marodi sika kama munyo kwa odia makupanga hao kalau ne chima kwa serikali marion hii wale mara kwa serikali Kenya Kwanza. Chama ODM ilikuwa chama hawezi kuwasikia kwa moja ya serikali. Sisi ambao tunataka kukaa upinzani lazima tujitenge ndio tuweze kuendelea kutetea wananchi wa Kenya. With respect to led by man a lot Raila Odinga, tunawatakia kila laheri. Jadbura mauriri mak nyameta onyiso ganda manyanza mondo mi hosir sirikal anyakinde ni makoro jotelo mawuok e gwego medo yudo thuolo mar bedo jotelo migepe wacho kolo sedwe mawuok meta onyiso gavana Masia mi howe bedo manajal makwedo gik mabeyo donjo kaluo okoni bedo ni oganda siro sirikal okonyiso ni ok nyal kwer gik mwandu mag piny ka oganda bedo e mesa gi sirikal ma ok goyo koko e tok chiel. I'm calling upon all our leaders, especially from this region of Nyanza, that we must not support the government that we have our own campaign. I continue to ask our good friend Governor Orengo, tumechoka na upinzani hata sisi.
kufanya kitu, wacha tuwapatie muda. We can't just be running on the street and opposing when we have no clear record of where we're exactly going. Si tutaungana na hii serikali. The things that are wrong within the government, we will tell them when we are inside. Si kweli? The things that are good, we will tell them when they're inside. The things they want to divide for this nation, we will divide when we are. Senta Busia Okea Umtata, Korodoro Mondo Mikasno Royo Bila Marwako, Le Praia, Mokoino Timotime Magalagala Kutingo Chielo Jonganyo Gimagina. Omtato Koji, Mantire Koti Mora Jonganyo, Gimoro me Konyo Mario Bila Goma Jendike. Kumio Bila Marwako Le Praia, no Kumanjuri, Kindenganyo, Ma Okuinjo Wegi Chi. Wala muhimu ni kwamba watu wa kamera za nyinyi watangazaji na pia kamera za watu ambao sio wanahabari ambao ni raia wa kawaida, na ndio maana naomba hizo kamera au watu watoe ushahidi kwa hiyo police investigation unit tujue hao watu ni nani, kwa sababu katika Kenya askari anatakana awe na uniform ajulikane, na pia mambo ya kufunika uso. Hiyo ni mambo ya tabia za Al-Shabaab na tabia za hii nini watu wanaitwa ISIS na watu wanaida, na hiyo tabia kwenye dola ni vibaya sana. Wengine ni watu wamewacha kikosi na ni milisha maalum ambazo zinatumika na serikali ama na wenye wana mamlaka kwenye serikali. So hiyo ndio mambo ningependa ichunguzwe, tujue ni nani anaua watu, ni nani anapiga watu, ni anashika watu holela, ni wananchi, na kwa sababu Gavana makaunti ya Kawira Mwangaza Winjigi Riuro Kumarja Dongo Mongerika Kanjuri Ncheke ekinde magrito ngeto mado mochori nyakatari kwario dwe maraboro higane maen thuolo mana ang'wen majaod bura karajo od bura makaunti ya Meru temo mar kiro oko Gavana Mwangaza ifinya kidi ler osenyuolo paro ma opogore ni jodongo mar Njuri mondo kel winjruok e kaunti ma Meru. Eng'eto mare, jang'ad buche Linus Kassan, madoho mamalo e kaunti ma Meru, ne ochiko Njuri Ncheke mondo ket winjruok no e jumbe adek. Ma, ka doho wacho ni luwore kod dwaro machal kamano, ma bende ne oket Kenya William Ruto. Doho ne ong'ado ni Gavana Kawira Mwangaza kod kachiel kinde mag duol mar jodongo no tarik 1 mondo chanjo buchgi no. Gavana Mwangaza yande mar chungo chenro mar thiche oko e apisi kama nyaka ne yiere dwe mar aboro higa mar 2020 ma osetem thiche. Kaluwore kod jalup jatend jood bura mathoth ma Meru Zipora Kinya, Mwangaza okosebedo katiyo maber kod apise kendo kalo kiewo mar chik gino ma ne ochwalo bura mar thiche oko. Doho korito lipot mar buch makoro dhi bedo e duol mar Ncheke dwe mar aboro. Kidi Ramogi Dekata kwa uchia Baba Sadik Marotino Chendro Enwimore Ome Makaramogi TV kwa hiyo kuongo kapoka oywe kanyo ute moko sechopo studio kai kamotingo mano dala mdambo kantiere gwenge ma Uganda ma Uganda jono neno wechegi heyo makare achiel kachiel. Hano bende ote mar mwalimu Oyugi ka ntierongo chokanyo ne serikal tondiko mag to Peter Juma yo Kongo rahinya gi chenro wacho ni giwacho ni chano don kiche mar gimo kongo tra kumo ko hai makare en kai kilo nyala mogi TV le rahinya ni gen kanyo gi won pare Kenya deda jo hanya deda to wacho keto wangi wach mar yiero no mar AUC eri konde mokaya chunge kanya mkago wacho ni serikal ma Migori olosnegi apaya mawuok oyego road wacho ni gweche siasa ma Kenya keti ni wacho ni makare Felix Boyo
were Evangelista Yanga ndani kama kawaida tunayopata kwa kitu kiketo Otieno Small Kantire ya Ngima Vila Rahinya Migori County omedogo mose familia mar Huchinga bwa bwa Marja duo magoyo mos do ene otima kata Roy wasenti weche gichopo ne abera ka entie kindube yo mor gi yiero mar Raila Amolo Odinga mar AU wachono ne okisno obaro otimari no bende ote kanyo Ogutu Clinton kawuok ogwedhi Masai wachoni kaka pilo sechope chenro kendo wacho kanyo ni gin kanyo gi benta chieng gi won gi Joasho Ochuka wacho ni usichopo ne gi omjore godino chieng wacho kanyo Ndora Phase 4 Ramogi TV chopo ne maber gi Ruth Atieno kod baba gi Polo Wuor Vincent Kajomo kantiere Game Rai sub location North Nyakach Ward wacho ni embe entie kod Aino Saguka wacho kanyo ni weche mantie Mombasa kendo wacho ni gikete makanyo yasembo ni agi Brighton kaito wacho ni Mosa moya keto na mangi go hiero ni opposition kara wato kone negotiate gegu yo serikal mano Lazaro engineer ndo Uganda wa dunia seda wacho ijala hode kwa ngajang kwa 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock. And 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots. Chagua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unapiga games zichezwe. The age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Machiegni kero nyakoro mgajwang wadhi mbele gi weche ndake chula mfano ne kaunti ma Homa Bay mantiere kod chandruok mar tuo mar thieth mar wang' manono ma onge chudo kaluwore gi pek magin go ewi nok mar ute thieth mag wang' e chulano. Ali Abich no chopo kanyo kendo nitiere kod ler. Jodak e chula mfanga masuba no mane kod chandruok mar osiro kata pek mar thieth hospital mar wang' minyalo chulano kendo ma osekelo ne pek gino bende osebedo ka chunogi mondo gimany konyruok e ute thieth maboyo gi jadik masaya e chulano mar
mondo dhi nyime kod tijene ma owinjore bed notimo. Kata Dios asebedo gi shida mar wang' ma onge gima nyalo timo, wala mana timo aja salun nodhi mochung' nyal timo. Koro kaka kony nyithindo onge, nyithinda go dhi skul, en gi nyathi achiel go dhi skul, to atafanya mera ema konya. Samoro shida pesa onge, nyathi samoro yweyo dala. Koro abiro tal mondo ayud kata kaka wang'eno gi tijena. Onge mar ma jogo mane kod tuo mar wang' nyalo dhi yudo konyruok margi e chulano ne omiyo migawo mar thieth kod moko ne jopiny nono maonge chudo ne kod chandruok mar wang' e chulano. Jogo biro bedo ka gikale nikech bor mag ute thieth minyalo konygie. Nimepatikana na shida kwenye jicho na ni infection, na kwa sababu nimepata matibabu tunaenda kupata matibabu kuu ya Homa Bay. Tumefurahia sana, tumepata kuletea matibabu ya bure kwenye kisiwa na tunashukuru. Ukichukua hatua hospitali kuu na shida katika kisiwa, changamoto kufukana ni safari mrefu, uende mpaka ufike kwenye hospitali kuu, na matibabu ya bure karibu. Imekuwa furaha na tumekuja kwa idadi kubwa kupata matibabu. Afisa semigawo mar thieth manotelo ne chenrono wacho ni gitero thieth nono maonge chudo jogo mane kod chandruok mar wang' e chulano kaluwore kod pek magin mar ute thieth minyalo konygie. Angolo ka wamiyo ji angolo, wan gi yath wamiyo ji, to be wan gi ne ok nyal neno kabisa nikech kata wang' yeng'o koro ginyalo neno. Gimani watimo nikech jopiny kae tek mondo gidhi nyaka Homa Bay mondo giyud thieth makare kocha. Koro watimo gimiluongo ni outreach, wating'o team temo hospital mar wang' wakelo mondo gikony jopiny gi mashini. Jolonygo jiwo jopiny modak e chulano mane kod chandruok mar wang' mondo owuog oko yud kaka inyalo konygi mapiyo mar geng'o midhiero minyalo kel kod tuo mar wang'. Most of the time jogi bedo ga mana e dala gi kae, en mana tuo kaka moro na tuo kaka moro. Koro wan wabiro kae mondo wang'e sini tuo gi chon mana ka gibiro kiptendewa wakonyogi kata wamiyo angolo ma ginyalo neno. Alia TV Homa Bay. Homa Bay boda sub-county ma Homa Bay oyango ne gichiwo thuolo ne jokanyo maggi ma osebedo kariemba piko gotiene boma ma Homa Bay e bwo riwruok margi motisi ni Usiku Sacco bang' kane gichungo gi dweche 6 mokalo nikech rochruok mar arita kwe. Kuom thuolo mokalo pike boma Homa Bay osebedo ka ywago rochruok mane miyo ikwayo pikni kata jo apiko moko mane jomahundu nego bang' mayo gi apiko. Bore sub-county no koro wacho ni jokanyo mag Usiku Sacco mosebedo katiyo kochakre saa 5 otieno nyaka 10 kogwen biro dhi nyime tiyo gotieno bang' keto chenro makare kendo ndiko jokanyo maggi. Ikone jopiny madhi chenro mopogore otieno e boma ma Homa Bay mondo mi kik idha piko ma onge namba kod reflector ma ondiki ni Usiku Sacco mar konye tieko timbe mag jore kod mahundu e sekta no. Team registration kokalo kuom office mar Usiku Sacco ko mar odhi to ne wachungo the entire sub-county sasa mwakonya wodo pato rodi poko teko mage process mage teko be wona ji bange pakwa mako do pikipiki gutieno benia usu de kamre wedendi tigo de ngama ni reflect de kamito da roti report moro ako namba report ne obro donga na mapiyo kabisa
zako kwao. Piruka chigutieno to kia kamoae makuru ngano mondo penje kamoae details ne to kikwaras gi ng'ato mondo inone longo ni kejoro ni dukni ipuruka gutieno to pikipiki ni emitiyo godo kesafirisha mwandu ji gutieno. Jodak e gweng' ma Urudi yudre North Nyakach kaunti ma Nyakach dwaro ni kwe kaka makedo kod maundu makinde ka kinde. Jodak go wacho ni weche kuo kama oting'o turo dhoudi gotieno kata godiochieng' kwalo dukni kod monjo ne makinde ose ka koro omiyo weche ohala bende koro odak gi luoro. Piny owacho jiwarita mapiyo Tesendo Bila obudo akara madundo Urudi kanyo kalore Tesendo Bila mayudre katito bedo chwalore giango ne gero Tesendo Bila kanyo dhi konyo apis ruoth margi kedo kod maundu e gwengego. nyumba kumi oketo motegno mondo mi kata ka budho magotieno gie to ka waduogo to wayud kaka tewa ni kae ok ber ahinya ka ging'ikni yudo gigwa moko matindo samoro kichopo jotich koro rito kwe to ok ber kunyalo konyo sirikal mondo okonywa chiwo maber en chiro ma samoro koth ochwe kabuse onge to be samoro onge taya manoketwa ni tinde ng'ade koro wan kanya unyalo konyo wa jo sirikal to konyo titwa mabudi kae wadwaro mondo kaber to kel gimoro ni vigilante nikech police station ok onyal konyo kel vigilante kaka man katito mondo assist security mane nikech security makane waneno ka koro odwa dhi ahinya. Moro mag kaunti Nyamira sirikal moro bang' de kodo panga kod jirani moro Alex Amenya wacho ni noyudre masirano ka hilino dhi chodho mor kich e kombe mar jirandgino noyudo e lwete koke gino ahinya. Tusaidie tu atoke hapa halafu hii ni mtoto mdogo angestahili amshike amchape viboko kama alimpata akiiba asari yake, lakini hii ni makosa mtoto mdogo kama huu kumchapa panga inaenda mbali sana, nimesata ni mbali sana. Na huyu mtu aingizwe ndani alafu yeye awachiwe aseme bila alipika huyu mtoto mdogo, na ni vizuri ukiwa ni mtoto wake, kama angekuwa angepikwa hivi angesikia vizuri. Kaunti Masaya oyudo hinga bang' kanisa riwore kod jodak e kwedo chenro margi. Kambino osebedo ka yudo kwet kod seyo kowuok kuom moko kuom jopiny ka gintiere kod luoro ni chenro mag kunyo biro daro moko kuom oganda e lope ma bende okoro kanisa mar Anglican kod mano mar hera. Nolose kinde hingo higni achiel ka St. Peter's Ramogi Bishop e diocese ma Anglican ma Senost Mark Hongodia noya kanisa kod Church of Christ in Africa. Wadwani mondo wawachne kambi to kod serikal ni kambi mar Shanta Gold ma osebet katimo gimoko e gweng'ni kendo miyo gweng'ni odak ka onge gik miparogi. Wadwani wanyisgi ni gweng'ni ok en miuso, sirikal ok osewuotho e ler, kambi mar Shanta Gold no bende ok osewuotho e ler. To wan kod maling'ling' ni gitimo gik moko underground
manyalo miyo chieng' moro wapo mana ni idarowa. Wadwa ni mondo wawachnegi ni ooyo, kama oganda ni dhiye onge. Mae gweng'gi, kendo ka nitie gik matimo e yor dwaro gol manie gibed ka ging'eyo ni mwanno en mar jogweng' en bolo. Wadwa ni gweng'ni ni mae mwandu makwereu noweyonu. Ng'at minyalo wuondo kod pesa matin mondo us lope en ng'at mauso inheritance mare. Charles Ogonyo wuok e kaunti ma Migori obedo fadha mar kanisa mar mokwongo e gwenge mag South Nyanza ma kaka padri e bwo riwruok mar Catholic Foreign Mission ma bende ong'ere kaka Miracle. Tiegruok ma yande ne owe mana ne pate mawuok e piny mar Amerka kod Canada. E Kenya mangima sani koro nitiere mana pete adek kende ma oting'o Ogonyo ma osekalo e tiegruok mar Miracle. Fadha chake higni maloyo 100 ma okalo. Father James Anthony Wolves achiel kod Mercedes Price ne mondo yoti machiegni kod oganda mang'ao e bwo riwruogno ma ong'ere kaka Catholic Fathers Mission ma otisi kaka Merinol kanisa mar Catholic. Negi mar kanisano mar Catholic Pius X. Tiegruok ni mar pate bworokno mar Catholic Foreign Mission ne tiego mana pate kod brothers ma wuok e pinje mag Amerika kod Canada kalore kod chik margi. Catholic Foreigners Mission kata Merinols. Because of the constitution that was written when the community was founded, because it was specifically founded to send the mission to the United States. Father I'm very curious to know and when I met them, I a community that really are interested in the people need rather than what they want to provide for the people. And I think that is a more meaningful mission for me, and I've been inspired by many Marino missioners. E piny Kenya, Father Jones Yu e higa mar 2012 Father mokwongo mar Merinol nyaka ne higni achiel mokalo tarik mar Father Charles Owen wuok e Kenya ma bende koro tieko tiegruok margi kod Merinol bang' Fumu mane obedo moko higa mar to the places where there is need, but not wanted. We stay there until we are wanted. That means it is a mission of vulnerability. Father Charles Ogony ma bende osebedo tiegruok e pinyno mar Bolivia Some of the priests, they will not be working in issues. They will be working in the communities in the streets. Bob, who is working in Bangladesh, is journeying with the community from that very basic level. We go to the culture, we learn their way and take it with the liturgy. Ogonyo wacho ni tiyo i oganda konyo kendo kod midhiero moyudo oganda mang'ao. Means I worked with the street families, elders, environmental conservation, after school, and also parish work. Among those 5 major ministerial works, I find working with the elderly was such a transformative moment for me. Because I journeyed with them during that moment.
kaachiel kod tiyo ne oganda e gwenge mopogore opogore. Made myself vulnerable to young communities from where they were. First, I was working with the street families. And street families, when we are talking about street families, it is a very dangerous space. Nyaka ne chak tiegruok mar Marginal Fathers kod Brothers higni malo 100 mokalo maromo pake kod Brothers Serikande ma osekalo kochakre kod mag mane osenidani Ramoi kod jogo mane odak e boma ma ok wacho ni bedo gi kanyo ne mar chik. Hii watu ambao wewe naona kwa hapa imetolewa kwa mashamba yao kwa mwaka karibu 20 na amechomewa manyumba, ameharibiwa kila kitu. Tunaumia na tuko title lako kwa hiyo mashamba. Wakati tulisema hii shule 16 ni pesa ngapi alikurutumu, na hii chai ilipandwa kutoka huko ilikurutumu pesa ngapi, na nani tasomea hiyo shule? Hii watu ambaye iko hapo ni very security ya nchi, sababu ana mahali ya kukaa, watoto wasome, na hii ndio nasema watoto wasome bila anashughulikia ili mashida ilikuwa kwa nchi na kampuni na kitu inaitwa National Convention ile itasungumzia mashida ambayo imefanya watoto wetu GNC waanze kuangaisha nchi. Ile chopokasi ambayo wamesema ni watu 150, tunaomba hata watu 3 kutoka area hii waweze kujumuika nao ndio hii shida iweze kujumuika. Mar piny owacho motisini Huraya Trust makre kod mano mar Siaya Muungano Network ochako tiego jodak ma Siaya mane ni sirikande kaunti oti negi makare. Gito mar Huraya Trust chenro motisini kagua huduma geto neno ne oganda obedo akicha kendo kolo tije kaunti no mar chopare singo manoket negi jel maber kod mwan jopiny. Riwruok mar piny kendo gi serikal mondo gilose wi dongruok mane kaunti ka ging'iyo mopogore kaka tire e Siaya, ging'iyo mag thieth, kaka puothe be iloso agriculture gi sector kendo ging'iyo kuonde manigi chandruok magidwa ni mondo olosi. Koro ka gibet kamoro achiel jo kaunti kendo gi jopiny nyalo winjo maber kane wan gi jopiny machopo 70 ma oketo ji mopogore opogore, yudhe ne nitiere, jogo mamine ne nitiere, jogo matiyo e chiro be ne nitiere, jog bodaboda nyaka jogo magin jotelo mag jomtokni be ne nitiere, mondo watem rango ni en ang'o ma osebet katimre maber to en ang'o ma pok obedo katimre maber ma wanyalo timo nigi kanyo. Kaka organizations one kind mondo wa support japiny telne orengo nyalo government mondo kanyakla waduto wayud ber okis resources magwa machuno osuru pile ka pile. Jakom Komisioner Bajeti od Bura Muhammad Mapacho ka Kiharu Ndiri Nyoro wacho ni sirikal chano tiyo bilion ikomani tagi piny Mapacho ka kine mano wayanga paya matudo gwenge ma Kale Shiungi kod Gitui Nyoro nomedo ni kwano omenda mar tieko gedo mar apaya mag Mau Mau.
lero ni omenda mar mobil na paga boro ibiro ted dongruok manto mobil na biro nukta bich miket ne mbolea biro na chiel mar kilo dongruok e kemi mag sirikal kod kemi mag skari kod biro na chiel nukta bich mar jiwo chenro mag kambi chak mar KCC gino mabiro kelo jopur chak mapachuka. We have allocated around 57 billion shillings that will be going into our roads in the next financial year. We are mostly targeting roads around. All the 57 billion will majorly be going into completion of ongoing roads across the country. We have also invested resources for the confirmation of JSS in tons. We have sustained the 18.7 billion that was there in the budget for confirmation of JSS in tons into permanent and pensionable terms. We are both food crops and cash crops. We are also putting around shillings that will go crops because you here wakulima wetu wa miwa wako kule mara mani na pia tuwashikilia kwa sababu pia tumeweka pesa 3 billion katika coffee cherry fund, na hii pesa ya maneno ya kahawa ikuwe biashara kwa wakulima wetu. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual sin. I met this girl. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja for my Meet you, a naive village girl who to work abroad. But is this really a golden opportunity, or will she be one among lured into the human trafficking syndicate by Madam Kate Joe? The parents are Enjoy.com. Hey, yawa, what a surprise. Karaibende in kai. Ngima wa wakilo kachiel man gilo maria e weche dhano ng'eyo en teko to kodok korka ngima mar del bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del ginga more Otieno penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar, ngima en mwandu. Tukimag Olympics kachoka kachiel gi migao mar weche tuke naomba mar France Otieno Manyoro Shujaa notieke thuolo mar chike tukego nowuok e boma mar kendo ibiro oyueyo madundo kapok chako gini mar SBC kano jagoro migao mar weche tuke Engineer Peter
tuke la moyed mana mar bago kendo timo rako ne rugby kama koro biro kelo dongruok ne tuke gi. Identify together a place the level that and therefore that is why we've had discussions with the leadership of the federation, and we are going back to Nairobi just to discuss. Team mar Malakia Strikers ochako marach tuke mag Olympics bang' team mar Brazil logi seta adek kuom nono e tukgi mokwongo e pool B e tuke mag Olympics. Brazil momako thuolo mar tuke mag volleyball noloyo Malakia Strikers iloyo Kenya kendo e set mar 2.5 kuom 10. Weche ne omako thuolo mar ariyo mar piny duto bang' Brazil Strikers biro rakore gi team mar Poland e tukgi mar ariyo chieng' tich adek kochakre saa 4 otieno. We've improved in some things, like our reception was today. I think we just had a difficulty in getting the side up, but at least you can see our reception has quite improved and a bit of a back. So that's something we've really done. We wish to do that as we head to the next match. We started by resisting some the attacks, and we were receiving very well, and our attack also were going good. Second set was the same. The attack was the problem. So we attacked, but our attacks, so many attacks. Then they started blocking us. So that's why the third set went that way. Wengi mapacho kabiro yopoke mag diploma mamalo national diploma etadula mag yudo dalangwen mano bag matatu magadula mar America mar 365 so tiegruogno maotisi ni the Book Sports Ministry training mibage county ma Kiambu higetogo mar puonjo jopuonj magadula kendo piedho lony mar kachiel gi miyo tingo malo rang'iny adhula e kor gwenge kwa hoti gi thuolni gero mich yago tudruok kendo mamoko bende nyalo dongo. Try to spectrum all so that which in this diploma, we tell them to understand the basics of working with small children, youth children in the teams. In terms of just even getting there to understand discipline, the importance of consistency, the importance of dedication, sacrifice, and commitment. And with that, we will see commercialization of football in Kenya. We definitely have to continue building our infrastructure. We definitely have to keep on investing. We must mainstream football. It is a national diploma, which is a very high to teaching technique, how you do something with the soccer ball, passing, dribbling, shooting, all of the individual technical skills. And then it builds from there on small group tactics. Tao tuke mag floorball timo hikruok ne Afrika no maromenda manyalo kelo midhiero mar bago kano pogo jofwambo tuke mag floorball Maina olone geno margi mar yenda mar $5 kowuok kuom migawo mar weche nyaka sani gi onge omenda ne kachiel gi ji giwegi konygi e bago tukegi ma ochan time lap ma Kasarani e kind tarik 12 gi tarik 15 dwe mar 9. Nyaka sani timbe maromo 10 kama oting'o Cameroon, Uganda, Mozambique, Morocco, Cote d'Ivoire,
pole mar kama. Kwa sasa tuko na changamoto kuu sana fedha. Tutaweza haya pia jinsi mnaona tunafanya mazoezi ndani. Tumetuma ombi kwa serikali, bado hatujapata response mzuri sana, lakini sisi tumetilia registered na kitu ambayo hatujafanya. Tunaomba serikali tena kwa tena. Chakruok nyaka giko. Aneno ka Pastor Collins Odindo chokanyoni osebedo e chenro ne mar Oyimo kaka pile kendo wacho makare ka intie Kayole e county ma Homa Bay mana sorry ngin kan min ode bondo komsbul ndede mano ragi duto gi mor gi chenro ote mar community kador ka ubiyo ngano kanti Kisumu no chakore kar mondo ganda otin jotelo mano to gima dhiero to sani goyo mana chenro kaka mano jotelo many kaka nyalo tiyo ne jopiny opogore pacho ka haya omenda erokamano ahinya Monica. Honorable Ajali aneni kacha in bende hewacho ni erokamano kuom sana na bende hotel mar na senior kantiere Homa Bay wacho ni akuna wacho kanyo ni wacho ni tani koro iketo wangi neno kama alwa tere uganda jo Kenya nyato ODM donjo ke e winjruok kata bedo ni or jo kanyo jo lony kwa duond bura kwa serikal mara Kenya Kwanza. Okinda William wacho ni opapo ikutioned Lovius Boaz kantie aneni chaine no wacho ni en herokana hinya neno be wacho ni en mora giweche gi wacho ni gine jomo samude romo dicho bebu ngamo no kabisa kendo ne gino ne gicho maka kwa nyalisha edio yuga kantiere kwa bende engineer Fred Obura bende kakapi kwa pone makare kapno sino yamo aneni kacha imbende wacho kanyo ni piny ema koro bedie gi kwe mondo ganda obede kod dongruok mowinjore. Zadok Kaya Homa Bay kwayo erokamano keto ne weche go mag tuke ma center hin seche gi sebedo kwa e chendo ni kendo himora mar oi ote mar Jane Kisilu wacho ni osebedo koro waneno kagima dhi chien lungni ka piny Kenya to no osebedo gi kwe e kinde mane bendera were osechungo ng'anyo kendo piny ma wacho ni jotelo ma koro chadwano chawa kwe nendo bende ote mar Tomo Yek director ma Pir Homa Bay County Mama Helen Wanga wacho ni entie dhok meta mare no uma kantiere kanisa mara Pangwangi kachiel gi Catherine Ouma eno bende Sylvia Odhiambo kantie Njoro Miriji kachiel gi mano Nyamira ma odo kade seche opogore toto jo keto mana wangi mane no to serikal makama makorore ogana to no be watch kantie kanyo di weche mag serikal no bende ochibla nyandiwa iko ndani kendo mora hinya gi chenro ni mar Oyimore. No bende ote kanyo mo or kanyo gi Mwakio wacho ni entiere kodwa e chenro kendo mora hinya takre wacho no kete mana kae
gi Rafael kaneno bende otis na wadi kantie sindo ma gichopo ne bende hemonjo kaka diwedo mar makro senio owuotho gi koti nikech rito mar Attorney General kod Leo kaeto wacho ni en Kanyadian. Aya, erokamano ahinya. Gi ja Arsenal wacho ni gin lock nikech sanya korom ga juang donga ndaka achiel kende toromo saa 4 mar otieno. In michwalo ote magi wagoni erokamano kuom kete mana Karamogi TV kiduto elo team mokonyo chwal ni weche gi kochakre reporters wa magwa duto counties nyake newsroom kajane wan kanyo gi George Batika achiel bonyo wang'ere karunyagi kuom ote oro kawuono kiny bende noyudo thuolo bende orito jalo Nelson Ochuka studio ka bedo gi Lisi Simani ne giduto gi